giwuoro mana gik matimore. Kata koth osebedo ka chwe kama. Yakoromogi lit kod luoro okwako familia moro e gweng' mar sub county ma Mabera kaluwore kod lal mar nyathi ma kidoro ma jadweche 5 kende mane ondhi kod jonjore moko 3 mano monjo odgi otieno mar tarik 20 mar dweni. Min nyathino manokwal Consolata Nyamuhanga ma jahigni 19 wacho ni jonjore 3 nomonjo gi kar saa 3 mar otieno kendo goyogi kapok gikwalo nyathine ma wuoyi ma jadweche 5 kendo lalgo. Nyamuhanga wacho ni ok ging'eyo achije mane olal kod nyathine nyaka gesani. Gikop nyawacho mondo konygi yudo nyathine ma jadweche 5. Jotend arita kwe gwenge mag Mabera ka otengi kod jatend obila mar sub county ma Kuria West Leti Kimayo wacho ni gidhi nyime kod timo nonro. Walikuja hapa nyumbani wakapiga keti na kuingia ndani ya nyumba na kuanza kutupiga marungu na mapanga wakatunyang'anya mtoto. Sasa nilikuwa naomba mtusaidie serikali. Wakati hao watu walituvamia nilikuwa kwenye nyumba, baba na mama na ndugu zangu wawili. Tulikuwa tumeketi, tulikuwa tunataka kukula. Kwa nini serikali sisi watu wenye tuko na hatuna uwezo, serikali haitaki kufuatilia mambo yetu? Lakini sasa ingekuwa ni watu wenye uwezo, serikali ingekuwa imemulika. Nimeenda nimetangaza kwa DC, kwa DO, kwa OCS juu, sijapata usaidizi wowote. Sisi kama chief wa area niliripoti kwa DO, alafu nikaweka kwa ngao. Alafu askari walikuja tukaenda kupiga ripoti Mabera police station. Asubuhi yake pia walifuatilia, pia walienda wakaandika statement. Kwa